gima kipidho to moni tiyo gi puodho kako ne gitigo. Piny owacho kaunti ma Migori ojiwo jopur mondo omed ndhandhu ne chiemo ma gigolo e puothe kapok giuso gi mondo gimed nweng'o maggi. Ma itimo kalero ni thothgi uso mwandu ma chak ka wacho ni bende gi ndhandhu dhi medo thuologi mar ohala ma bende koro jiwogi mondo mi gitim. Jojuma nigi mathoth. Thoth chiemo mawuok e kaunti ma Migori ma oting'o chele, bando rech kaachiel kod moko osebed ka iusogi e kaunti mamoko kuma bende imedogie ndhandhu. Jopur mathoth e kaunti ma Migori osebedo ka ywak ne yutogi ni piny nikech chiemo ma gigolo ok migi nweng'o makare kendo gisebedo ka gidwaro mondo koro konygi e medo ndhandhu ne chiemo ma gigolo kapok giusogi. Piny owacho malo ka otende kod piny owacho mar kaunti kod mamoko osetemo keto okenge ma opogore opogore mar konyo e medo chiemo ndhandhu. We have people who have been supported in this program to produce certain things that are now available in the market. We have farms, poultry farms in places like Awendo. Chiendeno ma ong'ere kaka Agriculture Sector Development Support Program ma osebedo ka isiro kod piny owacho mar Sweden ma osebedo ka itimo e kauntis 47 en achiel kuom mano ma bende koro osekonyo moko kuom jopur e medo ndhandhu chiemogi. Nachako uso chak gi lita 10. Jomoko ne kelo na ta uso. Tok ndalo matin naneno ka gini nyalo timore. Kana chako time, odhi adhiya mos kamano, 20, 30, 40 nyaka sani, en lita 600, 800. Wagolo lita 350, waloso go fresh, then lita 250, wa separate, watimo ne gimiluongo ni skimming. Wan gi fresh milk, wan gi cream, wan gi fermented milk, gi yogurt. Wan gi cheese be. Jopur ma osekonyo buchendo ni e kaunti ma Migori gin mago moting'o mapidho gwen, mago pidho rabuon kaachiel kod mago eko mag dhog chak. Wanyalo toyo tong' 2,500 nyaka 3,000 e juma ka juma. Tiende ni e dwe achiel wan e position mwanyalo toyo tong' 11,000 to 12,000. Kuma wadanere kaka Skereda Poultry Farm in the next years to come, and what Oimore the biggest hatchery in this region. Gavana ma Migori Chilo Yako mane obedo kod romo kod apisas mawuok e piny owacho mamalo kod pinyno ma Sweden ne okon jopur mondo koro ket mainogi e medo ndhandhu ne chiemo ma gigolo moting'o rabuon, chak kod mamoko. Value is added to them and markets identified. The product you see here is yogurt that has been produced here in Migori County by a group in Oruba that is part of Suna West. As a government of Sweden, our mandate is to provide funding. So it is the counties that prioritize. So for Migori, they have prioritized daily poultry and sweet potatoes. We believe that they have prioritized that because they have a competitive advantage. So what we can do is just to support them to implement the strategies around the 3 value chains, the 3 selected value chains. Ochilo wacho ni kaka kaunti ma Migori gidhi ndiko apisas madhi chiwo puonj ne jopur e yore pur makare ma oting'o medo chiemo ndhandhu. One of the gaps is extension services in the areas of innovation. Piny owacho mar kaunti ma Migori bende koro siko ne jopur ne dhi konyogi e yorego mag medo ndhandhu ne chiemo kaachiel kod manyo chiro ne chiemogo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori wang'ado